Machiegni telo mar abich mag Piem mtokni motisni Mad for Fun biro dhi nyime boma ma Naivasha ka joriembo geno bedo gi tugo ma iye otwere. Koloso gi jafwambo Jack Tukegi Kinothia owacho ni chenro ma kamaendi oseyudo mbi mathoth kuom higni ka geno margi bende ni gibiro tiyo gi piem gi pidho yiende maromo milion 10 kuom higni 10 mabiro. Joriembo maromo 70 kowuok e pachoka Uganda, Tanzania gi Afrika ma milambo osendikore mar yore piem go. Twegi bende osetigo de ywayo jolimbe mawuok e pinje maoko. We are happy to be able to support sports tourism. I mean, we've had lots of people come from different places just for motorsport. So we're doing this for sports tourism, eco-tourism, and to bring people to one location. We move from one county to another. So basically that's tourism. Moving people from one county to another makes a lot of business also to the businesses that are around. This is quite exciting for us because Mad for Fun is about really diversifying or diversification of tourism products. So we welcome you all to come, and we can assure you we can only promise you a good time. Erokamano.